Rio dakika en adek tok sangwen mar okinyi pod odhi nyime gi chenro mano mar mbaka oromo kinde moloso kotende kod duond bura mano mar ODM bende obago nyasi mano mar tipo mar hingo higni 20 e kaunti ma Mombasa. Nyasi mana kaka nanyisi chakre odiochieng' makiny nyaka chieng' tarik 16 ma bende biro bedo chieng' Jumapil. Bende motelo kano chako twak mar Nyakor Mgajwang' nanyisi ni wadhi bedo koda welo adek. Wendo mar adek osechopo mano Mheshimiwa Beatrice Ogolla men senator mogwela e pachoka. Aroki ni machiegni nyalo mana kawo thuolo mar moso Nyakor Mgajwang' gi ODM at 20 Diwachang. Nyakor mogi amoso okinyi ma kawuono okinyi ma Nyasaye omiyo wa manyien ni oyawre uru kuonde ma untie duto te. Amoso kang'eyo ni sama pod wantie ni kata wachopo ODM at 20 to ngimawa kendo gi paro wa duto poko chokore kanyachiel kendo pod ok wawinj maber kendo ang'eyo ni jothurwa pod ywak kendo akawo thuolo ni mar goyo ne oganda wa duto te mos nyagi giyawa ma wan go ka duto te. Ineno ka ODM kotelne gi Baba Raila Amolo Odinga mana en founder notimo gima nyasi. King'iyo panel ma kawuono ineno ng'ama tin batha koni, ineno ng'ama miyo ka, ineno Mheshimiwa Michael Agwanda ka. Koro ODM nena full family mawuotho kanyachiel kaka oganda duto nitie. Nyakor mogi kuonde ma untie mosura ahinya kendo meduru makore ka wadhi mbele. Ero kamano. Ero kamano ahinya. Hang'eni Mheshimiwa Beatrice bende nitiere kaka waseloso landa. Hang'eni oyie loso kanyakla kod Michael Agwanda. In bende miyi thuolo mano mar loso kotende kod duond bura mano mar ODM. Kinde ma bende koro duond bura mintiere uyango higni 20 nyasi obagi e kaunti ma Mombasa. Okiny ma kawuono waneno johera mathoth kanyakla kod jokanyo mag ODM ma bende nomole gacho kolo kanyo kadhi e kaunti ma Mombasa. Akeni in bende biro bedo kiriwori gi joweteu koso? Kadi ne ok en bet ma kawuono ni mondo watwag go ganda wa. Ing'e maber ni kane ayudo thuolo mar bedo ka ne obedo na matek nikech ne ang'eyo ni wanie wuoth mapek kanyakla achiel gi jowa duto kuonde ma gintie. Ka wadhi Mombasa, ka wadhi sidho party wa miluongo ni ODM at 20. ODM at 20 biro nikech party ni nochak 205 ma kogik higa ma kawuono ni wan gi higa 20 kwangirore kendo wanyonore kendo wan gi structures moa piny nyaka malo. ODM at 20 nyicho nengo timre Oktoba kaka ung'eyo kendo kapod Baba ne nitie to nekech ne gibedo piny kaka jotelo kotelne gi Baba odiochieng' machielo nochan ni mondo tere mbele dwe mar 11. Kang'iyo taneno ka jotelo nobedo gi pek mar pango ni to wawe gini kapod wane morning period koso wadhi mbele. Taparo ni nekech bura kaka jibedo bura pile ne gilore wach ni wadhi mbele gi wach ODM at 20 nekech iga 2025 ema ODM nitie at 20 ko kalo ka to koro dhi ODM at 21. Apako kabisa keto bura no kaka nonengo kete nekech king'iyo maber ODM nigi program ma ong'ith mochan malong'o machakore kawuono godhiambo saa 10. Odhi chakore gi National Governing Council ma achiel kuom agenda momiyo ket bura ma saa 10 en ni idhi sidh moluor Senator Dr. Oburu Oginga kaka party leader koro. Sama nyo babo nindo piny duto kata familia kata oganda duto ok nyal bedo gi vacuum nekech dhano nigi paro mopogore opogore. Omiyo jotelo noneno kanong'iyo jok mane nitie to none ni Senator Dr. Oburu en ng'at mosewuotho kanyachiel gi party, en ng'at mosewuotho kanyachiel gi founder kendo party leader manyo walalo. Omiyo gi seniority ne gi wisdom ne gi intellect ne nyokete mondo mark party kaka party leader, acting party leader. Odhiambo makawuono idhi tim bura midhi koro sidhi ayanga Dr. Oburu kaka party leader mar ODM. Nitie programs madhi ringo chakre kiny. Achiel kuom programs go dhi bedo program ma joma tindo kaka wadwa kendo wuoda man ka nitie. Achiel kuom programs madhi bedo kiny en programs ma joma mine
achiel kuom programs madhi bedo kiny en program mar jo disability. Ing'e ni party mar ODM en party mokwako ji duto te, en party mang'iyo oganda te. Ni paro ka baba wuoyo kuonde duto to wuoyo about inclusivity. Mano inclusivity ma party wa mar ODM nego, omiyo ichago programs kochaka wuono kiny dhi ma adek mawacho go, kato the next day itimo mamoko, kitimo nyaka founders dinner Saturday, mano sabato godhiambo, ma founders dinner no jogo oluong ji mopogore opogore mano chako ODM, kata wan achiel kuomgi. Wendo dhi bedo kanyo, wendo maduong', His Excellency the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, kuparo chien kung'eyo 205 kane chako ODM. Ung'e ni founders wa mag ODM, then the Pentagon mar ODM, noting'o Baba Raila Amolo Odinga, noting'o the President, His Excellency William Samoei Ruto, noting'o the Prime Cabinet Secretary ma wan got ka, Musalia Mudavadi, noting'o former CS Najib Balala, kendo noting'o Joe Nyaga. Mage ji abich manokaw kaka Pentagon sama ne chako. Omiyo ODM no paro ni achiel kuom Pentagon mane nitie sano en president ma wan go ka, onge rach ka o grace the occasion. Kato chieng' Sunday titimo memorial service mi hona go party leader wa mosenindo, baba wa Jakom Agwambo, makata samo wawuene kwa wacho ni mosenindo to podo peknwa, to mane gima nyaka wawachi. Wakwayo oganda wa duto mondo wawuoth kaka jo ODM, mondo wa support the program. Nitie jok mane wach dhi Mombasa ne teknegi, kendo an anyalo bedo achiel kuom jok mane pod diyore ka paro ni to ere kaka dhi Mombasa e function machalo kama, ka ji miel, ka ji wer, ka ji timo gik moko duto kaka dhano, nyaka na bed gi chuny malit. Ang'eno oganda wa moko be nitie gi chuny malit. To kane wabede bura ma nyewan gi bura mar duol the other day, mano en bura ma jok manie parliament, joluo manie parliament bede, mago no kama ma jomoko penjo ni gino ok ber ne ji ahinya. Taparo ka Jakom party, governor ma Homa Bay, governor wa owacho nwa mo explain nwa gimomiyo ne gineno ni gino nyaka dhi mbele. Koro wakwayo ni ma osetimore, wan kaka jo party wapik kuma wantie ni wadhi mbele. Kao kamano Sharon, nagombo ni sama ne wachako discussion ni be poda onge, to an ka wabedo gi break matin, to ugone jo wathum cha, baba kanyo chi onge. Baba